Ochopo kanyo sadeka marotieno imore Nyakaramogi Ajwang kamora mora maintiere machiegni neno weche manyien mago imore kamoiko ni weche mathoth ahinya to gisani ma jogo mojote kunde skunde sani koro inyiso gi mar mondo mi gidar mar mondo mi gidhi kunde mamoko gichiw thuolo ne yepo mag skunde ma ibiro bed kitimo wuok tich juma manyien kata kamano gintiere kod achiedh nade ni gibiro bedo ka gidhi kanye ka gisewuok e skunde kama gijote mago kachiel kod mamoko mathoth inyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibiro neno gi e weche wa manyien mago imore otieno makawuono to magi e weche mwamiyo pek. Ilikuwa inafaa tutoke leo ama kesho, hatujui tunaelekea wapi. Mimi niko na watoto wadogo twins, sijui nitawaelekesha wapi, hata kitu ya kulalia hawana. Jopiny mojote skunde kaluore kod pio ula ni matek ka omigi seche mondo gidar motelo ne yao skunde juma manyien. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo Fortran bando inasonga. So tunawaomba, tunawasihi tukiamua muondoke because the area is unsafe. Tafadhali tushirikiane so that we can save lives. Jodake County Manakuru nigi luoro kaluore kod bugni maneno e kuonde dak mopogore kaluore kod sienyruok mar lowo. Come Monday 13th, JSS teachers are not going to report to school because the internship program was rendered illegal, null and void. Jopuonje JSS owacho ni ok gibi chopo e skunde juma manyien ni mar TSC otamore winjo ywak gi mar ndiko gi e tich e yo maongirore. Nyakaramogi Ajwang mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mago imore. Nyinga Joyce Odur, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en ni kar dak Mathare nokale pek mar midhiero mar pio ula manoweyo ji mathoth kowito ngimagi ka mieche bende masirano nodaro kendo ojota e kembe. Jaod bura Mathare Antonio Luocha oyango agulu mar konyo jodaggo kokwayo piny owacho omed lwete e chwalo kony ahinya kaluore kod chal marach mar kembe ma jopiny ojotie. Jaelieta nigi mathoth. Jaod bura Mathare Antonio Luoch oywago chal marach mag kembe mag jot ne joma pi oula nodaro e miechegi e sama noyango aguch omenda mar konyo gi chako ngima manyien tok midhiero makamae. Many camps and those camps continue to hold our people who are living in conditions that we must now intervene in, which is the purpose of the launch of these funds. Koloso okinyi makawuono e gwenge ma Mathare owacho ni kembe mag jot mopogore manigi jodak ok ni makare kaluwore koda chal margi. There are very poor sanitary conditions in terms of toilet facilities and access. Mothers and how they lactate their children. Mothers and how they access dignity and sanitary conditions. Watoto who are teenagers mixed together with wazee and young teenage girls are conditions that are a recipe for disaster in terms of a health brewing humanitarian crisis. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi mane otene okwayo piny owacho mondo ojolwete ewi kony michiwo ne jopiny makali midhiero mar pi oula kowacho ni kata sama piny owacho biro chano loro kembe mag jot owinjo time e yo makare marito ratichgi. The coordination that we have must be a coordination that now removes people from the camp and they go. But we cannot just come and say we have the rents. We need to sit down with all the teams, Red Cross, UNICEF, so that even when you're doing cash transfer, you're doing a cash transfer knowing very well this person has received, can now leave, and after that you close the camp. Omedo ni kopogore kod agulu no chwalo kony ne joma pi oula odaro kendo ntiere kembe gidhi bende konyo chiwo kopo mogik ne familia manowito joherage kendo ne siro nyamreche makonyo e yore mopogore. We are trying to see wale walikufa if we can get a decent send-off and burial for them, possibly get waivers for the mortuary fees to wataftie sanduku and transport to be able to reach home. This disaster is also going to respond to our volunteers who sacrifice and with sleepless nights and little in terms of tools and facilities na mavazi tuwatafutie vile wanaweza kurespond tena siku ingine. Waiver in whatever mortuary they are in, most of them at city mortuary, and we need now to see
a fund coming in. Every person who lost any human being should now go with dignity home. Bende oywago chal marach mag thoth skunde e kar dakno kodong' mana odiechieng' achiel tiyawo skunde kowacho ni chalgi ok dhi yiene nyithindo donje machiegni. People are about to resume schools. These schools mahali walika, the infrastructures are broken. I saw Madare Old Primary School hapa. Maji imeingia ikasomba all the documentations, sahi ndio wanajaribu kuzianika. The government must intervene to not only ensure that it is healthy and sanitable for our children to go there. Jod burano opuoyo jogo duto manochiwore e yore mopogore e kinde masira mar konyo jowetegi. People like Akaja with no skills wale walikuwa naingia kwa maji, risking their lives to save children. Wote nawapigia asante sana. Our DCC and the entire administration, village elders, na wote who rallied together. It is in time of crisis like this that you know that people do not have a tribe, do not have a religion, do not have a political party. Komachielo, jodak madandora mantiere bath aora dwaro kony e sama piny owacho nolando darogi gi thuon mar keto ler e aoche kendo geng'o gi pong' kendo muomo e kinde mabiro. Sio kupenda kwetu kuishi hapa, ni vile kila mtu anajinyakulia, kila mtu anakaa kulingana na mfuko yake. Hapa ndo mfuko wetu imefika. So hata ukibomolea huyu ataenda wapi? Wacha tu atoke maji kiisha arudi. Gikwayo piny owacho omigi kar dak mopogore kata miyo gitije mag keto ler e aoche mondo giyud kaka gikonyore. Kazi yetu ya garbage tunaenda kutolea watu tako na hatuna hata uniform, hatuna hata nguo za kazi. Juu zilienda zote na maji, mkoko yetu pia ilienda. Tunaomba tu serikali isaidie. Midhiero mar pi oula no hinyo ahinya jodak ma Mathare bore Nairobi e kind kuonde dak mamoko. Ka kony magidwaro pod odhuro, giwacho ni kata bed ni piny owacho cholo negi kony, pod okoromo mar duoko ngimagi makare. Jailieta, Ramogi TV. Mayo ji 1,000 nyaka sani oseyudo hinyruok e alwora ma Kaptembwa mayudore Nakuru West kaluwore kod koth mapek ma medo chue e pacho ka. E seche ma jogo ma ulo osedaro e alworano ojot e kanisa ma Kaptembwa Baptist, odiochieng' ma kawuono sienyruok mar lowo bende oneno e kaunti no ma Nakuru kendo miyo jodak buok mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Masira makama koro nyiso ni oganda mathoth e alwora ma Kaptembwa e Nakuru West ngimagi ni kuma rach kaluwore kod sienyruok mar lowo e alworano nikech oula mikelo kod koth mapek ma pod medo chue pacho ka. Mmoja wa wale ambao wameathirika kwa mvua ambayo imenyesha hapa siku ya juzi na jana, aswa kwa zile nyumba ambazo zilikuwa zina sink. Siku ya jana tulikuwa kazini na tukapata nyumba zimesink, aswa kama yangu pale ya mwisho ili sink kabisa ikaingia, hatujaweza kukomboa chochote. Kwa sasa hatuna mahali pa kuenda, tumekesha tu, hata tumekuwa kanisani. Mimi mwenyewe niko na watoto 4, sina vile naweza kujisaidia nao kwa wakati huu. Vile mnatuona tukiwa hapa hivi, tumeshindwa vile tunaweza kujisaidia, ndipo tuweze kuondoka mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutupa usaidizi ili tuweze kujihukumu kimaisha yetu. Sienyruok makama mar lowo e kaunti ma Nakuru koro en masira moseneno kuonde mathoth e kaunti no. Kamoting'o gwenge ma Kamung'ei gi Kabasisi, gweng' ma Kamunyi mayudore sub county mar Rongai kaachiel kod ward mar Elementaita e sub county ma Gilgil e kind gwenge mamoko bende lowo osesienyore. Unajua si wenyewe kenye tunahofia ni uenda, unajua sasa hii barabara inaelekea Masinjeri hivi. Uwezi jua kama unaweza lala asubuhi upate Nakuru ilizama. Juu hata inastahili serikali wakuja wapime waangalie shida iko wapi. Obila Margarita kod jotelo mamoko e alworano e seche mane gitero kony mag chiemo ne joma ulo osekelo negi midhiero. Okwayo jodak ma alworano mondo koro obeda kicha kod masira makamago kaka yorno mar geng'o lal kod hinyruoge manyalo neno apoya. Kwa fault line hapa, ukienda kwa hiyo shimo ya maji almost some meters iko mashimo kubwa sana zimechimbika hapo kama 2 ama 3. Sasa hizo ndio zimeleta shida kutoka hapo kuenda hivi mpaka huku chini anaonekana iko fault line. Hizi manyumba zimejengwa juu ya hiyo fault line, unaona zinaendelea kusinki. My appeal is kwa wananchi. Kuna wananchi wengi hapa wameathirika na hiyo fault line bado inasonga.
So tunawaomba, tunawasihi, tukiamua muondoke because the area is unsafe, tafadhali tushirikiane so that we can save life. Masira makama, Marcin Roklowo, County Manakuru, Medo Medore, Nikecho Ula, Mikelo kod koth mapek, madhi nyime kod chwe pachoka. Jodak Manakuru, koro penjo, kumagi biro chomo, kaluore, nitoth kunde dake county no, koro ula, medo manadhi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Duol mochung'ne apeyni madongo e pachoka Kenha okumo tiyo kod apaya malamu Garsen mapio ulo pongo kendo chiwo siem ne joriembo mondo kik ti kod olalo ma mto wa mawe mayudore e kaunti ma Machakos mapio ula oketho. Koth mapek mosebedo ka chue pachoka osekelo kethruok mar apeyni kod olalo mathoth ka jopiny koro kwayo sirikal mondo kas chenro mar loso apeyni kod olalo mokethore motelo ne yepo mag skunde wuok tich juma manyien. Ma e chal mar apaya matudo kaunti ma Lamu kod Tana River. Koth mapek mosebedo ka chwe koro miyo apaya ni ok lure, gino mochuno duol mochung'ne apeyni madongo e pachoka Kenha ochiwo siem ne joriembo mondo kik ti gi apaya ni nikech onyalo keto ngimagi kama ng'aw. E jumbe mosekalo, jodak e counties ma Lamu kod Tana River oseyudo midhiero mathoth mikelo kod pio ula mosekelo kethruok mar apeyni, kethruok mar ute thieth, ka elufe mag jodak bende odong' maonge udi tok pio ula ywerogi. Siemno ma Kenha ochiwo en mar joriembo mosebed kineno katemo ng'ado kata luwo apeyni ma pio pongo ka moko kuomgi pi osebedo ka ywero. E gwenge ma Mavoko e kaunti ma Machakos, jodak moheo 200 nobago ng'anyo ka giyuak ewi kethruok mar olalo ma mto wa mawe masani ok lure tok pio ula mokel kod koth mapek ywere. Jodak go koro kwayo sirikal mondo kas chenro mar loso olalo no matudo apaya ma Mombasa kod Joska kendo kalo e gwenge ma Kinanie. Hii barabara imekaa hivi kwa muda mrefu. Over the past 3 years the contractor was awarded the contract na imekaa hivi, alikuja akafanya some small works na akadisappear. Kufuka hapa mto wa mawe ni ngumu sana juu maji imebeba hii daraja. Mawe imeinuka juu, hata pikipiki kufuka ni kubeba. Unaita watu wa kusaidia wanabeba juu ndio uweze kufuka. Kwa hivyo tuko na matatizo kabisa, hakuna kumali pa kufikia hapa. Jodago wacho ni kethruok mar olalo no biro ng'uko chenro mag wuoth mag jopuonjre mayawo skunde juma manyien. Kwa hivyo tunauliza, ikiwezekana wakati mvua sasa imefungua, tusaidiwe tutengenezewe hii barabara. Kuna mashule pia, basi za shule zitapita wapi Monday zikipeleka watoto shule, na wale wanakuja kuwachukua wapeleke watoto wengine wanaenda Athi River watapita wapi? E kaunti mabusia, joten kanise kotelnegi kod Bishop Jojo Dhiambo mar kanisa ma Jo Ministries Busia okwayo sirikal mondo non chala rita mar jopuonjre e kinde ma yawo skunde juma manyien to koth mapek makelo ula pod imedo chwe e pachoka. Skunde apare kaunti no pi pod opongo kendo onge yo ma jopuonjre nyalo luwo ka gidonje klese ma bende pi opongo. Mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe. Siko tayari kwa ombi la rais au serikali kusema kwamba watoto wetu wafungue shule Jumatatu, kwa sababu vile hali ilivyo tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto, kwa sababu wanahitaji maboti ziwe ambazo zitawavusha, na bila watoto kupita kwa hii maji itakuwa ni hatari kwao. Yuak mar jodagi ket kod mar jo Kenya mamoko e gwenge mopogore opogore makwayo sirikal mondo los apeyni kod mwandu mamoko ma pio ula oketho maketo ngima jopiny kama ng'aw. Familia maloyo 120 mojote skun primar ma St. Peters e boma ma Narok koro chunygi omoko ka gikia kama gichom tok migi seche mondo gidar e skunno motelo ne yawo skunde juma manyien. Familia go mane pio ula odaro e miechegi wacho ni gin matek ni mar gionge kama gidhie ka bende nyaka giik nyithigi ne yawo skul juma manyien. Caroline Salau wacho ni en gi jopuonjre 2 matimo penj maduong' higani. Gidwaro ni piny owacho okas chwalo negi omenda mar kony mondo giyud kaka gidar kendo giikore ne yawo skul. Niko na mtoto wa class 8, niko na mtoto wa form 4, hata nashindwa nitaenda wapi. Vitu yote ilienda na maji. Nauliza serikali tusaidie.
Jumatatu ndio hiyo imefika. Tutaelekea wapi? Hata hatujaona mkubwa wowote hapa. Monday ndio imefika. Ilikuwa inafaa tutoke leo ama kesho. Hatujui tunaelekea wapi. Mimi niko na watoto wadogo twins. Sijui nitawaelekesha wapi. Hata kitu ya kulalia hawana. Watoto wanashikwa na homa haishi, pesa ya kwenda hospitali hakuna, pesa yenye tulikuwa nayo ilienda na maji. Hata Ruta maluko tusaidie, torete Ruta. Nyakora Mugejwang ni ena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mago imore otieno makawuono moko kumbe naneno katwa kodwa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama wantiere live. Victor Pizzo Obengo wacho ni piny ber koth oleukisi ka kasto gimomora ni oduok bech mayoma piny omed bech makech mago kaluore kod bei mopogore opogore manyaka sani osemed kaluore kod finance bill manyaka sani koro okal. Ote mamoko ma joneno magwa podi chwalonwa kokalo e Facebook kacha. Onyango Masi wacho ni Mamasi Ogonga kawuok Nairobi Karen awinjo maler gi babana Morris gi mamana Jane Ogonga kawuok Kisumu Ongalo. Morin Adero wacho ni Joyce ane ni maler to wach oula ni pod ng'eny yawa to until further notice to sechopo only tomorrow wabotobo ayawa mano penjo kotudore kod yawo skunde. Alan Tindi bende wacho ni an wuod Kanyada nyal kinyi ka an Mbita Town Ramogi TV yudore maler Mbita Town nyaka Chula Rusinga to rwakna mama na Mary Tinda kod Lydia Okeyo Nyasego mar Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV akaw yoyo madundo gi sani. Bang' yoyo makao nyakora Mugejwang abro bedo kaduogo kod twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono kama bro bedo katwaka kod Dr. Mary Goreti Akinyi ma en jalony e wechego mag somo. Watwako tudore kod somo e kinde mag midhiero ya skunde chieng' wuok tich. Nyithindo nego bedni iloso kodgi e yo machalo nade mar mondo mi giduok pachgi e skul. Omiyo med mana kete Ramogi TV aduogo kod twak mar mine wacho bang' yoyo makao gi sani. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw.
or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Nyakora Mugiajwang' ng'isi ni bang' yueyo madundo mwakao abobedo kaduogo kod twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono antiere kae kod wendo e studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae antiere kod Dr. Merigoreti Akinyi jalonye weche mag somo wodo twako tudore kod somo e kinde mag midhiero wang'eyo ni sani jopuonjre biro bedo kadok e skunde gwenge mopogore opogore ma en tok ka sirikal ne ochwalo mbele thuolo mar yawo skunde kuom thuolo mar jumbe 2 kalure kod midhiero mar Pioula mano kwako gwenge mopogore opogore pachoka kata kamano Nyakora Mugiajwang' wang'e ni midhiero makamae nyalo bedo ni kata iwacho ni koth osedok piny ponono onyalo medore kata kamano nyithindo ritre nade kinde ma gintiere skul to e kinde ma nyithindo nitiere skul ere kaka onego bed ni loso kodgi mar mondo mi giduok pachgi e skul to ken mana mano kende Nyakora Mugiajwang' wang'e ni nyithindo kata jopuonjre mabiro bedo ka timo penj margi mar KCSE mano ma higani mar 2024 gine nyithindo kata gine jopuonjre mane ka tuo mar korona muoche higa mar 2020 gin bende emane gibedo pacho kuom thuolo mar dweche mathoth kaluore ni nolor skunde duto ma pacho kae to nonego bed ni gitimo penja mano mar KCPE kata kamano nyithindo makamago nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo wan ema ikinde mwatimo penj to midhiero jukowa ere kaka onego bed ni loso kod nyithindo makamago mar mondo mi gidhi mbele kod sombgi maonge ng'ukruok kata ng'ikruok moramora machiegna hinya Dr. Merigoreti e studio mar otieno makawuono iriyo nade ariyo maber oyimore Nyakora Mugi amosi erokamano kuom luonga mondo abi alos gi jothurwa kendo machiegna hinya twak mar otieno makawuono kostudore kod somo e kinde midhiero wanno ka nyaka sani koro ibiro bed kiyawo skunde mano chieng' wuok tich tarik 13 mano ma dweni mano ma higani kata kamano skunde noseloro kuom thuolo mar jumbe 2 nyithindo makamagi ka gidok e skul ere kaka onego bed ni loso kodgi mar mondo mi giduok pachgi e skul kata obedo ni koro giselalo jumbe 2 to onego koro ni giduoko pachgi e skul wanyalo wacho ni onego bed ni giloro kuom jumbe 3 kende kata kamano koro bedo dwe achiel gi nus en mane wajiwgi ni mano ok en gima onyicha obwogowa ok nwang'e ni koth biro chwe
kaka ochwe ni endi, to bende mar ariyo ok gin kendgi ma gino nyalo yango yudogi. King'iyo sani e news ma e pinje maoko, oolo mako pinje mang'eny, Kenya ka to mako nus Kenya mangima. Koro gima nyalo nyiso ni kaka idhi e skul to gi timo sinani, gibed ni gisomo, gitim revision ka gidhi ma gidok gitugo ahinya to be gitugi to gisom ging'e ni ndalo chuok. To bende en mor makende ni onyalo medi gi jumbe moko kendo achiel e tam ni endi kaka luwore kanyo minister wacho. Koro juma achiel no nyalo miyo gikonyre godo, gitim ang'ono, gitim godo mako kunde manyo giweyo moko gidhi cha. To mar ariyo bende jopuonj boikore negi, ok biero mondo mi gitim ang'ono gidog chien. Koro ibro timnegi maber na kaka ndalo mosekalo chande kane korona no makogi, ne gibiro matimo penj mane gikalo, ma gibire secondary, sani koro kendo gidhi timo penj, onge ng'ikruok, gibodhi maber. To ting' mane ma nyaka sani koro jonyuol nitiere godo e kinde ma giiko nyithindgi mar mondo mi odhi e skul, nikech wang'e ni nitiere nyithindo go modak e skunde ma ji ninde, to nitiere mago ma odak e skunde ma ji dhi skul to dok pacho. Ikruok mane ma janyuol onego bed ni keto piny gi sani? Wang'e ni koth kata obedo ni jokor chal mar kor lwasi wacho ni kiwango mare odok piny, ok wanyal ng'eyo nikech kaluwore kod climate change kata lokruok e chal kor lwasi. Wanyalo yudo ka wuok tich ema koro inyalo gol kata milome moro ni koth biro bedo kende jumano. Jonyuol oikre yo machalo nade? Jonyuol onego bed ni gibedo gi ikruok maber kaka chon chande, gicham school fees, gicham pesa mag buge, giikre ni sani kata kunde moko kaka nyiewo waneno ni kata na books nyo koth ogoyo, nyo pi oywero. Koro giikre mar bedo ni gibiro konyo nyithindo gi endi. Gigirite ni sirkal kende ma nyaka girang wang'e, gimbe giwegi gituonre gi nyithindo gi maber. Sani ka gidok e skul gine ni kata ka pi nitie e skul gero, gikonyre gi jopuonj kaka pi inyalo baro oula ma pi gidhiyo, gikony kata mana kaka ikunyo choche ma nyithindo gi biro dhiye, gibiro ni gidiro ni sirkal. Sani koro sirkal piny otaro wang'e kech kunde ma midhiero gi nitiere ng'eny kabisa. Koro jonyuol owuogi okonyre gi jopuonje gi nyithindo, gilos skul, nyithindo bed lose maber, nyithindo biro some. Sani jonyuol wacho ni sirkal konya, to sani endi odhi tielo 12, wawuog wakony sirkal kech kunde nyithindo go somo gero, mago nyithindewa, mago skundewa. Koro wawuogi walos jotelo be man wayiero kaka MCAs gero bo wuogi oko okony jonyuol. Sani nyo wach ni pes CDF ibro ti godo, na en CDF ibro ti godo, ogole mdo tiyo maber, kiko dhi ofuke jok moko mag mibadhi. Giwuogo oko be aparo ni sani kata kwa loso, onego beni gine ground, masani onego beni kata kiny ka ji dhi lemo, gidhi e skul loso skul gero. Monday ka gidhi, gine nyithindo go dhi kamoro ka maber, olos choche, nyithindo dhi e choche, kech sani ka ok olos choche gero, tuoche mang'eny biro bedo kendo mag ang'ono ma pi kelo, mag tuoche mag lel bi kelo. Koro gilos ne nyithindo kama dhiye maber, giwe nyithindo dong' e ot ka skul to oseyaw, giikre. To bendi wacho kanyo ni kalure kod milome ma migao mar somo no wacho ni kalure ni olal jumbe 2 mokwongo ma onego bed ni somo godo e tam mar 2. Jumbe 2 sani koro nyithindo selalo ka gintiere pacho. Kata kamano jumbe makamage wachne obo bedo recovered. Mano ka tam poko rumo, seche moko koro ibro chwal thuolo matam biro rumo godo nyaka mbele mar mondo mi nyithindo ne kaka ginyalo somo. Seche moko mano nyalo kelo, mano keto, wanyalo wacho ni crash, mano nyalo mi keto crash program kata somo aruya mithung'o godo nyithindo gi somo, manyalo miyo seche moko nyathi koro feel ni obedo suffocated. Kose onego bed ni time yo machalo nade ma nyathi ok ne ni koro japuonj oketa gi somo mang'eny manyalo miyo nyathi bedo kata gi paro moko maricho. Nyathi obedi kong'e maber ni gini nyose makwa, midhiro nyose mako Kenya kar kendi. Koro gidhi ka gimbe ging'e ni piny obedo matek, ndalo jumbe 2 giwito, to nyaka gi-recover nikech ing'e ni syllabus koseiki mar higano nyaka tieke. Jok madhi timo penj nyaka bed nosekava higni 4 e secondary. Koro jumbe 2 kosemedigi, gin bende gibedi ni ging'e ni gini oyudogi
gisom ka ging'eni mane magi ochomo kinde gima biro miyo gidhi e kiwango machielo mar college bang' mano ero. Koro kigine sani kane an to ka gidhi e skul kiny Monday, Tuesday omigi ane piny moko kanyo ero gimurre godo oketgi mondo gipar gik manyo gisetimo mokalo ka. Ingiyo gi pensi nyalo yudo ni kata nitiere nyithindo moko ma seche moko nomigi homework to pok gitieko kata gito gitim nang' kanyo koro iseyo ng'a isuyo janyuol no konono kaka nyathino timo homework kose nyathi owuon emiseyo. Wase ogwando wase gweno gite ubro se gi bat kumi tich ti nikech mane sani luni japuonjere koro gima puonjruok dwaro onego bed ni timo kamano ero. Koro giikre kinda ndani koro ni piny rach kiang'o sani ndi be kane maber jok manyo ko inyore ahinya onego bed ni somo ei dala nyo mulo buk moro suri buk moro gisomo kamano ero giikore wacha ni koro awinjo maber. An ka nyathi moro ne min gi oketo kawacho e TikTok ni en iye wang' ni iyawo skul juma manyien. To nowacho ni further notice. Koro gipenjore ni further notice karo bedo ma juma achiel. To pod ok ober ahinya nikech ni wacho ni koth dok ni chien nikech nyo idaya nyo nitiere to idaya nyo oserumo koth nyalo duogo. Koro miyo wanendi gi lawa mana kaka nchiwa ndalo koro notimore chande wabedi kwa ng'eni gimoro amora nyalo timore kendo sani nikech lokruok mar kor lwasi omako pinje duto te. Koro nyithindo otim sinani otim bidi gigine ni chandogi gigine ni gine gini omakogi mano osemakogi monyalo time koro onge gibed positive ni ma en margi oyudogi gitim. Nyasaye nokonyogi ne gikalo ndalo corona ma koro tin corona chamane pek ma tin gibro nyalo koro ginyagra nyaka gisom gidhi mbele. To be mar ariyo thoth nyithindo bende midhiero ni omako ok gin kendgi koro miyo gibed gi jiwruok gibed gi paro maler ni ma en margi magi mag piny ng'ini natural gine ok inyal geng'o ma gima nyo opuoyowa ok wanyal geng'o otimore wanene ko otimore koro miyo gidhi ka ging'ina mang'eny maber nang'ono jumbe ariyo lal ibro mende gi jumbe ariyo giendi to tich gi timo matek kabisa gitim sinani ka ging'eni onge sa kuchopo dwe mar 11 higa ni endi pinje ochakore koro gitim sinani nikech bende wach ni tarik mag timo penja obed mago mag KPSEA kata mago mag KCSE ok bi lok mano kalenda mar timo penj kata tarige mag timo penj kata kamano Merigoretti wang'eyo ni nitiere nyithindo go mapio ula no ywero udigi e counties mopogore opogore kwa tiyo kod ranyisi weche manyien makelo otieno makawuono nitiere county ma Narok ma nitiere jodak ma ojot kar jot mano mar school moro mano ma St Peters Primary School kata kamano nitiere miyo moro ma nitiere kod nyithindo ariyo odhi timo nyithindo ariyo go dhi timo penja mar KCSE mano ma higa ni tinyalo yudo ni jogo mane pio ulo ywero buge duto no dhi uniforms no dhi kata bag ka achiel kod kata wuoche mar skul no dhi nyithindo makamago nego wuogo do nade kata onego gidog nade e skul kalore ni gin nyithindo madhi timo penj to midhiero bendo jukogi wanyalo wacho ni gin midhiero jukogi ma ok ni giwinja ni ji pio ywero kuma chielo gine ma joma pio ywero kendo koro gijote skunde mopogore opogore tiyawo skul wuok tich gionge kata uniform gi kaka gidhi e skul. Kana an to kaka oyudo gino kanya nyuolo kanya chiwo uniform sani endi to gidhi adhiya nikech jo tend skunde go bencho ng'e manyo timore negi gidhi ka gintiere no gin duk gidhi giywakre ne tendo mag skul omigi thuolo donjo e klas gisom kech gima maduong' en bedo japuonj e klas gibedo gi e klas gik mirako gero biro bang'e gidhi yo kata mana wache weche mag buge gi endi bende buge ibro yudo ginyalo sani ka wachiwo gik moko ma konyruok be jomoko nego pare no chiwo gik moko nyalo kaka buge gero machalo kaka gik moko mag ria gero po chiwe mondo kony nyithindo gero mondo wang'e ni chiemo gi girindo te kende nyithindo gi be wapar ni tang'o momiyo gi kata na jo Red Cross makonyowa jo moko makonyowa sani endi gigole buge gero be gidonate
skunde la mag nyithindo ila giendi gi kaka koro mama no seloso gidhi e kambi la gwero ginento nyithindo gotemo ginango omigi uniform omigi buge gwero omigi gik manyalo konyo gi mondo gimakre godo sani endi koro kiko bedo ni konyruok chiwa gine kende kar nindo gi kar gimi chamo kende giki skul be wachiw pesa manyinche serikali ogolo ni ibro konyo godo kum chandruok giendi pato pesini gero ogole omiye nyithindo bo okonyere godo kikowe gidhi adhiya kamano ero kamano ando kwa dongi daka matin kende to achope giko mar twak mar otieno makawuono adwa ni los kod nyithindo monego beni yaw skula mano chieng' wuok tich tarik 13 wang'eni nyaka sani midhiero mar oula okwako ji mopogore opogore obed nyithindo obed joma dongo obed mine kaachiel kod joma chuo to bende nyalo bedo ni nitiere nyithindo moko wang'eyo gino mano timore Nakuru gwenge ma Mai kaachiel kod Mathare seche moko nitiere nyithindo moko mano wito kata nyithindo wetegi e masira mar pi oula ginyalo bedo kod dang'ne mar paro manyalo kata rocho chenro magi masomo nitiere moko ma bende wito kata jonyuol magi e masira makama to nego bed ni gidhi e skul adwa ni wuo kod gi otieno makawuono kaachiel kod wachni mogik kwaloro twak marwa en mos makende magoyo negi to kendo jonyuolgi to kod nyithindo go bende ni ka gidhi e skul to mondo gikawe kaka en gimoseyudore mosetimore to bende skundewa bende nitiere johocho bende kod machiegni otim gima kamano ero e gwengewa kunde moae johocho mantiere go bende magi obede kuma achiel kuom kony manyalo konyo godo ji ka in jahocho kata timo mare kende sani endi kar mondo igol onget te dhi e skunde gwero itimo nyithindo gi hocho makendgi nyithindo go bende ogonegi mos to osetimore to akwayo ni jolony mag johocho man oko mano chiwo nyalo dhi chiwo iwuotho e skunde gwero itimne gi mos makende itimne nyithindo go jipo makende jopuonj bende bedore jipo jopuonj bo jiw kamano ero koro kony obed in kind to gi gik moko ma ji nyalo neno kaka chiemo gero buge gero wadhi kunde go ero wakonyo nyithindo gero kanisni mantiere mangi johocho bende odhi yotere lamo makende onyisigi ni gik moro amora pod nitiere Nyasaye orogi pod gintiere koro giyaw skul gi lamo giyaw skul gi yie ni gik moko setimore to ber biro bang'e ka gibedo gi geno Erokamano ahinya Dr. Mary Goreti jalony weche mag somo kuom kawo thuolo mar otieno makawuono mar mondo mi bi wabed kod twak makamae kalo ni ma en twak mobire sama kare ahinya to e kinde ma jonyuol iko nyithindgi ne dok e skul ageno ni gibiro bedo kod thuolo makare e skunde mopogore opogore ma gibiro bede nyakora Mogejwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho otieno makawuono akaw yueyo madundo bang' yueyo tabiro bedo kaduogo adhi mbele kod mi weche manyiena mago imore kikidhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mimi naitwa Anton Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa. Niambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni.
So Shabiki imenisote. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi tubet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakora Mogia Jong' weche manyena magoimore. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oseyudore kama poth e wi seyo mar tiyo marach kod omenda mag jopiny kachiel gi rem chopo singo mane omiyo jodak ma Nairobi. Kata MCAs mag county ma Nairobi mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza bende osebedo ka seyo Sakaja e dweche 2 mokalo. Korka kore Sakaja wacho ni midhiero mage ikelo kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar Azimio kata ogai mar ODM Raila Odinga. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino menyono liet mar siasa ma City Hall. Kata odoko ni liet mar boma maduong' ma Nairobi thoth ne yudore e kind degrees 17 nyaka 26. City Hall osebedo ka ochwakore mohewo degrees 40 nyaka ne Arthur Johnson Sakaja donje ya PC higa chiel kod dweche 9 mokalo. Chia, sunga kod nyadhi mane Johnson Sakaja odonjogo e apisi osebedo ka dok piny kaka ndalo medo kalo. E dweche 3 mokalo, Sakaja oseyudore kama diny e weche mag tiyo marach kod omenda mag jopiny kowuok kuom jotelo mag kaunti ma Nairobi. E giko dwe mar 4 higani, Sakaja ne omako dhoji mathoth bang' wacho ni midhiero mage mag siasa e kaunti ma Nairobi en kalure kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Adiera mar wachne ni kanye, to ka en adier en ng'ano ma ok mor kod osiepe kind Sakaja kod Raila Odinga. Wach magolo ma Sakaja ni corrupt en rieko magoli office. Gimido golo office en dhao margi mar UDA. Ang'o miyo Sakaja in kedonjo office to ni chako tiyo gi jo Azimio. Mikao kombe mag ministries imiyo jo Azimio. Ikao kombe mag chief officers PS imiyo Azimio. Tidano gole e komno. Mondo mi jalupne okaw. Keje moko bentie maparo ni nyaka ne los Kenya pok bedo governor e Nairobi ni. Anyalo wacho ni tende Kenya Kwanza mosego Sakaja onge. But Sakaja en mano osepenje mana questions. Hard questions maseche moko okodwa nodwoke. En ratich Sakaja Mati Musiep kaka ja Kenya who is another of sound mind. Mati Musiep kod ja Kenya mora jatelo mora. En gi ratiro Mati Musiep gi migosi Raila Odinga. Nikech aparo ne bi osiep gi okochakore sani. But gima nyaka ng'e ni wan sirkal en mare. Oyiere gi jo Nairobi mondo me o deliver services ne jo Nairobi according to the constitution. MCA Makari Obangi North Joel Munuve, achiel kuom jotelo ma osebedo ka kidho ten Sakaja, nyiero wach makamano kendo kwero Sakaja mondo we pondo e tok Raila Odinga. Baba does not stand for corruption. Baba ose fight corruption e country ni kabisa. Baba odwa devolution
owak maber nikech en baba mar devolution kendo onyalo ketho devolution adier to mano jo ma dwa ketho nying baba onge kanyo koro en kantie mibadhi mogoro kae modwa chame endo ong'eyo kuma notere pesa no koro oher gi baba wa en otho mare mabiro e kinde ma weche moko bende osebedo ka fuong'ore ni ogai mar ODM Raila Odinga ne oluongo romo kod jotelo duto mag ODM e kaunti ma Nairobi e dwe mokalo kendo nyisogi mondo giti kod Johnson Sakaja. Dibed ni Sakaja wacho adiera ewi tiyo kod Raila Odinga kose. Jakom nyicha onge nchen Dubai. Koduogo no dich kodhi konjo piny ma Embakasi South area mar kwa Ruben. Romo miwacho no en miriambo pok oromo gi jakom. MCA Malindi Ward Ochieng Jera lieko ni lweny magoyo Sakaja e City Hall en amen mar siasa e kind jalub jatend piny Rigathi Gachagua kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Sakaja ka ni yiere no wuok e tok Mudavadi. Mudavadi amnoso kende Nairobi kae. To Deputy President oparo ni ng'ama nyalo chung' kode mbele kae en Mudavadi. Koro samoro pache ng'ise ni Sakaja wero thum mar Mudavadi. Pengine bwana ni ok serve interest mar chama. Nikech again ko yieri gi chama nyaka follow instructions na itigi interest gi manifesto be mar chama. Koro ka Gachagua ong'iyo gi lens mar bwana ni ok use manifesto marwa. Ok ti ne jopiny kaka nowacho, kaka nwachano, kaka chama. Then again and right. Nikech manifesto mare and what they talked about inikia anakia. Koro anakia lens ma bwana Gachagua deputy president wa Kenya no tiyogo. Kweth masiro lwedo Sakaja wacho ni MCS kod jotelo ma Nairobi masiko seyo tend Sakaja gin jotelo man kod agenda magi mag siasa ma ok konyo jodak ma Nairobi. Asefwenye ni kom governor ni kikawe Nairobi kae to tiyo gi nebicho kiyot. Nikech jo moko nitie man gi interest mang'eny magombo no bir governor omiye tich moro ti koko miye to governor rach. Jo moko nitie maparo ni pesa montie ma governor nyalo chiwo ni jika chamo koko miyi to governor rach. Chris hiyo kaka Joel Munuve an poka tieko tich mar ward na mar Kariobangi. Tengeo giwacho niya, a good leader will not think of the next election. A good leader will think of leaving a good legacy. To leaving a good legacy nyaka iti maber. Iti ni jopiny. Kuro an sani aonge interest mar koma mora. An sani atiyo e koma mar ward na MCA. Kata king'iza wach mar MP mano aonge kanyo. Kata kamano nitiere yiero kind jotelo ma Nairobi ni tend Sakaja ok osechopo singo mage mane osingo ne jopiny. E komachielo moko kuom jotelo neno ni Sakaja pon gi thuolo mar higni 3 mar chopo singo mage mane omiyo jodak ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend jopuonje mag skunde sekondar madundo JSS biro bago ng'anyo wuok tich juma manyien ka gisundo dul mandiko jopuonje tich TSC mondo kete tim ng'eto mar doho mar ndiko gie tich e yo maongirore. Kaluwore kod jotelogo, kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo e counties mopogore opogore, TSC pod odagi chopo singo mane sirikal omiyogi mar ndiko gie tich e yo maongirore. Gidwaro ni sirikal kod TSC mondo onon wachno mapiyo kendo ndike tich e yo maongirore jopuonje 46,000 matiyo e county ni. Jotelogo chiwo siem ne jopuonje JSS mondo kik puonji nyaka chop dwaro maggi.
we want to send a message to the government, the national government, the Teacher Service Commission, and the Minister of Education. We want to inform them that come Monday 13th, JSS teachers are not going to report to school because the internship program was rendered illegal, null, and void. So, henceforward, the Commission has been given timelines from today until 1st of August to call the teachers and renegotiate in line with the court judgment. So we want to call all teachers in the Republic of Kenya to come, to not to report to any institution because teachers are law-abiding citizens and they cannot be involved in an illegality. However much they have appealed, we are aware that their appeal has no merit and it has no basis of appeal. So we are calling upon teachers and parents to gather together and challenge this unconstitutionality and all matters relating to disobeying of court orders. Also, we insist that parents should be aware that their children will be in school without teachers, and anything that may happen to them is upon the parents. Piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo kama jotich kod jotuo nyalo dhodhe nyithindo e osuptal maduong' mar Migori Level 4 kaka yo mar neno ni nyithindo odhodho kuom dweche 6 mondo konye duoko piny thoe mag nyithindo manie bwo higni 5. Ma en okang' ma orwako jodak ma bende migawo mar thieth ng'iyo mar nywako joma chuo e kampen mar neno ni nyithindo kod mine madhodho oyudo chiemo makare. Wayudo matut kuom George Juma. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod nyithindo mathoth pod owito ngimagi kapok ochopo higni 5. Lipot mawuok e migawono mar thieth yango ni kuom nyithindo ma inyuolo maromo 1,000, nyithindo maromo 73 kuomgi wito ngimagi kapok ochopo higni 5 e kaunti ma Migori. Nyithindo matho anyalo koni bet ni maro molo mine matho, to ma nikech timore mine samoro gibedo gi complication gi dala tok giring gibi hospital e sama kare manyalo miyo giyud ikruok. Koro pa ni gima duong' kabisa mabe pod watemo tudruok kabisa ni jogo mwasa engage kaka CHPs watemo ni dhi from hot to hot mondo gipuonj joma mine maka gineno dalili moro manyalo miyo gibed gi complication to gichopi hospitale sama kare mondo giyud konyruok. Thoge mag nyithindogi osetudi kod mithieje mopogore ma oting'o rem yudo gago makare. E okang' mar duoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem ma yudo gago makare, migawo mar thieth e kaunti ma Migori oyawo kama jotuo mantie kod nyithindo matindo kod kata mana jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori mantie kod nyithindogo matindo biro dhodho nyithindo e osiptal maduong' ma Migori Level 4. We are going to help our mothers, working mothers, to be able to express their milk during the day. Sick mothers in the hospital can breastfeed their children. Before they were breastfeeding the children in the wards, and breastfeeding also requires a level of privacy and relaxation. Minod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo e kinde mano yawa yanga kar dhodho nyithindoni ne owacho ni odhi chiwo kata yot ne jotije kaunti mantie kod nyithindo mondo dhodh nyithindo yo makare kuom dweche 6. If the children are well taken care of, the mortality rate will definitely come down. If they're given the foundation that is required, the mortality rates are going to come down. And the foods that how they must take care of the baby from 0 to 6 months, I've already mentioned they should do exclusive breastfeeding. Owacho nyithindo mathoth pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech koso gago makare kod tuoche mamoko. We are creating awareness on child care. We are talking about Malezi Bora, where we are going to advise the mothers how to take care of themselves, what to do from inception. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni giketo kenge mopogore mar neno ne giduoko piny thoego mag nyithindo ma ikelo kod rem ma yudo gago makare. We started with MCRH, but in the next 2 years we love to expand it to other sub-county hospitals. It is our commitment and we are going to ensure that they are there. We are in the process of developing a guideline on Malezi Bora, and this is why we are creating awareness. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori wach ni gintiere kod chenro makare mar nywando kata joma chwe neno ne nyithindo matindo oyudo gago makare mondo koro konyi duoko piny thoge mag nyithindo. And we want to bring everybody on board, especially the men, so that when we approach this thing together, we'll at least move somewhere. In the past, lactation was left for women only.
But you have to ensure as a husband, you have to ensure that this one is done when the children are young, and then the provision of balanced diet is very critical in mental growth. Ka opogore kod kama idhodho nyithindo, kama irito nyithindo e kindego mag odiechieng', bende yawo osiptandni maduong' ma Migori Level 4, ma jotich kod jotuo nyalo weyo nyithindo ka irito negi. George Juma, Ramogi TV, Migori.